En odiochieng' maber jahera mar Lolwe TV, ma en chenro mar kuku mar wach, bende wagoye mbaka e kinde ka kinde e weche mamako oganda e pacho kaendi, ma bende nyalo kelo konyruok ne oganda duto. Ma en chenro mokelo kod Jafolo Mbaka mana kaka pile. Odiochieng' ma kawuono wadwa rango weche goeko mag siasa, wadwa ng'eyo ni to siasa ma pacho kaendi sani dhi nade, to moloyo wadwa ng'eyo ni to rowere kata the youth to ochung' kanye e weche mag siasa. An kod wendo e studio, bro moso kaeto bro dhi kod twak machalo kamano waki studio. Mos oganda maneno Lolwe TV. Ni jogo maneno Lolwe TV, amoso ni Okuyoru, Anan Pinto Kondoro, Homa Bay County, Karachuonyo constituency, North Karachuonyo ward. Erokamano ahinya mwalimu Pinto. Pinto ne isebedo kaendi chien kocha chande, sani bende ichaki duogo odiochieng' ma kawuono wadwa rango weche mag siasa. Nikech weche mag siasa ema kelonwa jotelo, to jotelo bende onego bed ni kelonwa dongruok makare. Ka wachako inyalo wacho ni siasa ma pacho kaendi e seche ma wantie ni, ka koro wachimo yiero, inyalo wacho ni piny mar Kenya dhachi yo machalo nade kolure kod siasa ma sani? Siasa en emo determine gimoro amora matimore e piny ka. Chiemo mwachamo, Yes. pi mwamodho, muya mwayueyo, gi yore mwaluwo. Koro siasa en gino ma ok wanyal thegore godo. Sani siasa ma Kenya ogik kama okang' mowacho ni siasa Kenya otegno. King'iye gi higni mosekalo, otegno kendo medo tegno. To kata omedo tegno, Yes. wayudo ka obiro gi weche moko matindo tindo ma ok odhi kare monego bed ni ikonyo. To adieri mantiere, kendo adieri mar wach, ni siasa maber igoyo kaluwore gi duond buche mantiere. Ka wanyalo bedo jogo ma luwo kata gigo ma duond buche ochung'negi, to wanyalo go siasa maber kaka jo-Kenya. Erokamano ahinya, mana kama idonje duond buche no, nitiere kamiti ma bende ne rango weche mag duol matayo weche mag yiero, mano IEBC, ma bende ne oketo recommendations kata paro. Achiel kuom paro mane gigolo en ni mondo oketi ni ka ng'ato nie duond od bura ni to ka odhi e yiero matin, mano nominations, ka oyombi ok oyieni mar wuok mondo idhi e duond od bura moro kata party hopping, ma bende sani jo od bura kedo kode mager. Wach ni wacho na? Gima nyaka wang'e ni jo od bura ok nyal yie wachno. Ok ginyal yie. Yes. Nikech mokwongo dhi geng'o ne thothgi. Gin jomoko mosebedo ni nokonyore e wach party hopping. Jomoko bende party hopping nochwanyo. Yes. Koro ok ane ka ginyalo yie wachno e yo mayot. To an pacha, wang'i lemo. In jadwen kawuono. Ang' gotieno jalejo. Yes. Gokinyi donje kopere. Ang'o michune? Ang'o michune? Mano miriambo, mano wuondruok. Nyaka Kata bedo ne ilamo mana Nyasaye. Mani wuondori. Nyasaye kilame, nitiere mbinu ma jomoko lamo go Nyasaye. To kinya nyisa jakopere lamo mopogore gi jadwen, to jadwen lamo mopogore gi jalejo, to Nyasaye to gilamo ni achiel. Koro gimoro ma ji wuondre ni kawuono ane ODM. Kasto kiny kose yomba e nomination, tachikora adhiye Wiper. Aparo ni mano miriambo, wuondre. Mano ok wago siasa mowinjore. Mano wago siasa mar an, ok wago siasa mar konyo jogo. Ang'iyo ni gini kok ayude ka, tadhi yude kucho. To jok mana dhi cha, ang'o ma chung'ne, tang'o ma party ni ochung'ne. Yes. Mane gima onego bed ni wang'iyo. Maiso ni in neno ni wach mar party hopping en gima onego lor. Wach mar party hopping onego lor. Dhi kata kaka matimore US. Yes. Ka nitiere parties ariyo, Democrats gi Republicans. Yes. Donge. To ka Republicans moko ok mor, Yes. gi kako tim nomination motimore mar Donald Trump. Giwacho ayanga ni gin ok digi gom siro ng'awa Donald Trump. Gibro siro ng'at machielo. Biwinjo moringo ni an koro nikech owiyier ng'ani wachikra adhiye gi onge. To joma ne nigi Donald Trump, biwinjo moro chikore ni odhi e Democratic Party onge. Wanang'a monowa luwo magi ka wasiko mana ni
Kenya is a democracy. To koro maendi dong' weche ka walore to wach mar demokrasia ma koro iwuono to kare dhi dong' ni eto en kanye. Democracy nigi gik mageng'e. Yes. Ouru keto gimoro ni democracy ni koro inyalo timo atima gimoro mihero ni democracy. Democracy nitiere gi gik mageng'e. Nyaka obed gi responsible democracy. To democracy be ok onyalo bedo free at all. Yes. Nyaka obed gi some level moro migeng'e go matin. Eka en democracy motegno. Yes. Yes. Mano e demokrasia maber. Yeah. Nyaka obed gi okang' manyalo chopie. Yeah. Awinji mwalimu. Nyisane kaka ng'ama wuok e Luo Nyanza. Sani eri waneno ka higa manyien wadhi yiero kendo governors idwa ni mondo yier joma moko, wan kod MCS, wan kod senators. Kama dwa ni warangi matek kata motegno en kar governors kaindi. Kwa chako mana kod governors wa Luo Nyanza, mano Kisumu, Siaya, Migori kaachiel kod Homa Bay. Jogi eki ineno ka tijegi osebedo machalo bende gisekonyo oganda mano yiero. Jeff, devolution en gima ber. To governors kama gisetiyo maber to wagoyo urotiko, wach ni gisetiyo maber. Kama gisetiyo marach bende wawach ni kato ok gitimo maber. To ng'ama dhi ng'iyo ni governor otiyo maber kata marach. Yes. En japiny. Tarik 8 dwe mar 8 2017. Japiny biro wacho ni governor ma Homa Bay nitiyo maber, anuoyi. Governor ma Homa Bay nitiyo marach, agwethi oko. Japiny bro neno to devolution to sekonyo. Devolution sekonyo. Yes. Weche mag mibadhi ma bende wachore ni odwa bedo mang'eny e sirikande mag gwenge gi nyalo wacho. Kani ng'iyo nonro manotim machiegni. Yes. Noyud ni sirikande mag county nitiere mibadhi. To ok ene mibadhi marome gi mamalo kuwe. Nitie cases mag mibadhi. Yeah. To ok dang' wawachi Kenya ka mibadhi en lifestyle. Mibadhi en lifestyle. Atokore en miriambo. Oganda odago. Mano gima wadago. Nyathi inyuole to kinyise ni dadi okami ni wenda dini unifanyie dadi unipe sweet alafu niende. Mano mibadhi. Mano mibadhi. Koro governor tudwa nego. Okawach ni koro bet jo mibadhi. Yes. To governor si moko be beyo ndi. To joma gikete tich emiyudo ka odonjo monyayo mibadhi. To gitamore take responsibility mar riembo jok ma nigi mibadhi gi. Moko kuomgi to nigi mibadhi aching. Yes. Iwinjo. To tabu mantiere kendo. Be inyalo prove ni gini en mibadhi. Kanye ma gichaki baro go jindas ibro go koko do go to be japro ni gini en mibadhi. Koro ang itim. Koro oganda dok lenga kendo. Oganda dok lenga. To po bi ling nyaka chieng. Yes. Nyaka go e koko koko ni. Koro koko ema nyalo konyo. Wacho ni mibadhi en lifestyle. Yes. Gini eri inyalo tieke nikech gima odwa rango en ni wanyalo tieke na maendi gima chamo uchumi wa kata economy mapek miwuoro nikech sama omenda mar jopiny ng'ama chulo osuru ng'ama gora gi kanyo kodhi gora gi to ing'ade osuru tiko moro mar 30 nyaka chul. Ng'at ma uso rabolo nyaka ng'ado tiko moro mar 20 ni odhi uso rabolo. Ka ng'ani eri omenda ne ok tigo maber. Wach ni kari tieke nang'o kata kobedo ni lifestyle. Mibadhi kodwa tieko nyaka chak gi change mar mindset nyaka lok pacho. Kiseloko pachi tibro manyo kaka itiko mibadhi. Mar ariyo, nyaka wang'i kaka ji dago ngima ma ok ni malo ahinya. Miyudo ka gik ma ji dwaro mitiyo godo gi nengo gi ni malo kabisa. Koro iyudo ka ng'ato temo to ok oyud moromo. Seche moko iyudo moromo nyaka imanyang'o extra. Seche miyudo extra ibro yude seche moko ibro yude yo mokare to mane mibadhi. Koro one wadwaro ni change mindset wa. 2 mondo wang'i kaka economy maro run. To ka economy maro run obro through leadership telo makare. Kwa Telo maber, to telo maber ni be wan kode. Telo maber nitiere kuonde moko ma nitiere to largely oonge. Oonge nang'o to jogi jopinye ma yiero. Oonge. Sama jogi biro e campaign kaindi gibiro ka gin kod paro mabeyo kata promises ma gimiyo oganda. Ka gisedhi to weche gi lal no. Ok ing'e ni dhano to jakwath chunye. Seche mabiro to wuondi. Yes. Tiyie gi gima wacho. Kendo seche gi wacho na ber. Kendo ipamona. Kasedhi akwalo kansani. Ayudo kamoro makwalo. Jogweng'o ok bing'eyo ni to okwale koso yude makare. Ibiro winjo ni jatelo piny kuodhi. Seche ma piny kuodhi ni gidwa ni chungi mondo idhi ti gi pesa mani kwalo mondo kisetiyo gi pesa mani kwalo mondo koro emebadhi ni kata wan we jogo kura wan gi tabu
Wanyiso jotelo mosekwalo omenda ne piny kuodhogi. Piny kuodhi. Mondo gichung'. Kata ma pod tiyo sani, iwinjo ka ji osiko neno ni jotelo romo, ji wachi maber kichamo. En gi siling' 50 koromo kod yudhe to gonyo. To pesa gi, ok upenji pesa gi okany. Pesa gi ne en pesa mane obed ni loso go ndara, pesa gi en pesa mane obed ni kelo go pi, pesa ni en pesa mane obed ni loso go skunde, pesa ni ok odhi ang'o e skunde, pesa ni odhi mfuko ng'ato. Koro ng'ano duogo gi pesa no timore nade? Miyo dongo nyami badhe. Koro wane mwanyaye. Sigo niso jotelo ni piny kuodhogi. Iparo ni rowere to okang' gi weche mag siasa ni kude. Rowere osebedo ka ywak koni koro kocha ni kinde ka gidwa chung' tega ginyisogi ni ooyo in sani pok oromo rit matin. Rowere kare sagi en sama ninyisogi ni gin future leaders. Gima kamano onge. Nowach nogo ndalo Moi kapod atin. Yes. Bichake wacho nogo sani. To wan rowere wan ema wakelo tabu ne wan wawegi. Nade? Mokwongo wang'eny moingo ji te. Yes. Jogo kura. To wan gi emitiyo kodwa. Wan gi emitiyo kodwa mar goji. Wan gi emitiyo kodwa mar yenyo. Wan gi emitiyo kodwa kowuok gi paro moro tiduogi idhiwa kando. Tiwachona ni bana ling'uru chamuru ma mondo uling'. Rowere ka ok wanyal loko paro makamano. To pod wabiro masiki nyisowa niya un leaders makiny. To kinyno ibiro rito to ok bichopo. Nikech mokwongo Uhuru Kenyatta ne en leader makiny ndalo ka. Sani entie pod en leader. Raila Odinga ne en leader makiny ndalo ka. Sani entie pod en mana leader. To ng'a gini madwa kawo kargi ka wan monego bed ni wakawo kargi. To wan ok wanyal chung' waonge gima stand for. Thothwa gin joma ng'ato biro ng'iyo ni to sani en nang'o ok ong'e makiny. Dwani walok mano. To rowere nigi better chance. Ojend nigi better chance e Kenya ma wantiere ni sana siasa masani. Nikech wan mang'eny wan ema wan gi access to information. Molo ng'ata ng'ata. To bende iwacho ni jodongo neno mabor. Fine, gineno mabor. To kijana nyalo neno kama jaduong' neno to ringo kuombo ni jaduong' chope. Ondoro mana winji mane wacho maber wacho ni rowere nigi they stand a better chance. To gima timore kae ni rowere mathoth ka bedo kata kod kae ko wuoto gi sine kata sani neno ka duol mochung' ata weche mag IBC. Gidhi yude kure. Jeff, onge kama ne IBC wacho ni nyaka ibed gi omenda makama mondo ibed MCA mondo ibed MP. To koro kage wacho ni dwaro ni ti kod omenda machamo. Mention gini joma onge pesa iwe kanyo. Onge kama IBC nowache. Mago provisional. Gin suggestions. Kata ka gibiro tiyo. To ok ochuno. Idwa nyisa niya. Seche miwacho ni abed gi million apar. Mondo abed MCA ma North Karachuonyo wuon. For example. In ing'e nade ni million apar. To ng'awa nyisi ni million apar naromo North Karachuonyo. Do seche moko nya tiyo gi mati. To kuona jotelo mose mi tich. Jotelo momi tich maonge kata nduru. Tabu ma wan godo en niya gonya ma jomoko wacho ne joge emi winjo ka kelo wach mar ne nyaka ibed gi omenda. To omenda ok ochuno ni nyaka ibed godo ka in gi qualities ma jogo ma idwa chung' negi dwaro. Ka in kodgi wuog oko wach negi wuoth gi tiendi muod kodgi niang'. Cham kodgi mapera wach negi gima idwa timo. Gi gino miparo ni inyalo loko mopogore gi majal mantiere sano no timo. Tok mar omenda. Omenda ena mano gima nitiere but ok decide ni ng'ane yiero kata ok yiero. An mana koro joma no ywak ma bende onge omenda giywak ni to kare mind nyiso ni kare siasa en mar the mighty kata jok man godo. They have skoro jok ma onge gino bedo kor buok ni to kai wacho ni mondo campaign maber dwarore ni bed kor omenda. Wach ni nokelo tung. Iwacho ni ng'ato nyalo yiero ma onge kata omenda. Ang'eyo moko moseyier kamano. Mosetimore maber. Ma kata omenda onge go. Kendo gidhi nyime. Ero kamano mako nyinge mo kabilu. Au kadwa ni luongi nyingi. Koro wadonjo achiel kachiel e duond bura ma bende yiero mano ero ODM. Sika neno kaka kaka social media to iwuoyo e weche mag ODM. ODM kaindi kaka jahera mar ODM. Kawuok kodi kaka apisa mar ODM to kaka jahera mar ODM. Duond bura mar ong'ere neno ka odhach nade moloyo kocha kod weche nominations ma oganda osebede kod ywak koni kod kocha. King'iyo duond buche tete ma Kenya ka. ODM sani duond buche ma bura maduong'ie mogik. To bende duond bura mose take the boldest step motimo election. To gima ber ji ohero. To ka ji mang'eny ohero gima ber nyaka gilarre. To ka gilarre, larruok nyalo kelo gweruok.
to ka gigwere to gigwere agwera to bang'e to jitimore nade winjore. To nomination mar ODM ni mosekalo ji osebedo ka ywak mana adieri mantie ji osebedo ka ywak to an kacha aparo ni wabeduru joma ng'iyo gik moko e yo makare wang'i positive aspects of gik matimo kane telo manyien obiro ODM telo manyien kasto koro nochako ketno kuku mar madhi tayo weche yiero an gadier ni kuku niendi wamigi thuolo mondo gitim tichgi kik wa interfere jogo duto ma johera mag ODM wakweuru wiwa wami jogi tich mondo otim tichgi ka gisetimo tichgi to wayalgi wabong'adnegi bura kaluwore gi tich ma gisetimo to an gadier ni wang'ni ok obi bedo marach. Ineno ka wang'ni nitiere light moro maber yawa ka ODM name mara mokwongo diere ka en democracy and it's a movement democracy dang kosi bedo gi democracy koko miwinjo me jigo e ODM mana democracy emo miyo wacho ni responsible democracy onge gimo ni free democracy ibedo democratic but responsible an gadier ni ODM nominations ibro tim makare kaluwore gi telo ma oseketi mar party. Erokamano, ok anyal weyi ma ok iwuoyo weche mag sani waneno ka nitiere kweth mopogore opogore, nitiere duond buche mariwre, nitiere moko ma bende pod chano mondo giriwre. Kaka ODM ineno ka strategy mane kaka ODM ineno ka bende nitiere ikruok makare ma kwachopo yiero manyien to ginyalo yudo gima gidwaro. Chakre 2002 higa gana ariyo gi ariyo nyaka kawuono onge party achiel mabiro kawo telo Kenya ka. Telo biro kawo Kenya ka ikawo gi duond buche moriwore koloso coalition. Sani wan gi coalitions ariyo mawach ni motegno maber. Jubilee gi kod to ODM ni kod to king'iyo Jubilee gin gisepango margi nyaka 2032 kod opango margi nyaka 2022 koro gipange sani itedo ma 2017-2022 to ODM bende tego ing'eni kudhi kamoro e dala maduong' iyudo ka ot moro nchika gitego wadi ot moro gitego wadi yawuoto jabe bedo gitego wadi to gibiro to giriwore kanyachiel to giwacho ni koro wan odwa wan maigi ma wan godo un odu maigi ma ugo koro odwa ka odwa miyo wang'o to miyo wang'o mani gima biro timore to party achiel ok aparo nyaka jiriwre. Paro osebedo kawuok ni kod kocha ka oganda moko neno ni mondo migosi Raila Amolo Odinga omi ng'ama chielo mondo mi ka gidhi yiero to gineno kamano nyalo miyo gilo e yo mayot. Jomoko dwaro mondo Raila omi ng'ato, jomoko dwaro mondo Raila ema pod ochung'. In kaka Makondoro ineno nade possibility mar Raila chung' yombo kod possibility mar Raila miyo ng'ato yombo? Mani mayot. Katiba oyiene Raila Odinga chung'. Oyiene Raila Odinga chung'. To Raila Odinga ene manyaka wade to wenenga mano penye emomiyo ka kiwinjo ka ji wacho ni Raila Odinga to Raila Odinga en gima osebedo kotimo, osebedo ka otego ODM kodwa ni mondo odhi godo omed tego gang'o kod kasto chako yuago jomoko. Koro in an asewuok in pod in e ot idwa na weni mondo ichop kuchocho ka in pod in e ot ng'amonego wane wade amani otimone gowe nikech en pok otimone ang'o mochando Raila Odinga okwe Raila Odinga ochung' to gi oma itelo to ji otime nade omiye kura wach mar ni osechung' ng'eny mago propaganda ma wang'e kumoa mago migoyo go chuny oganda mago propaganda ma inyalo paro 2013 if nokelo gimoro e tyranny of numbers wang'e kuma gino sani tyranny of numbers gi sani gisieko gi fatigue voter fatigue ni oganda gocho ni de mano miria weuru Raila tabu wari gineno kano chung' ng'eny to gibedo weuru Raila Odinga chung'
Uru Kalonzo Musyoka chung, Uru Wetangula chung, ng'ato mabiro laro bandera mar kod obi to gidhi e nomination, ng'ama oyude wagone kura, ng'ama oyombo achim to wagone kura. Ka Raila Odinga moyombo sawa to uru chuno gi ng'ato mondo owe to right ne be en gi right on the constitution ni oyieni chung ok wach ni kisechung dide to koro chung jo kura dio ni ko chung. I think mano is very kura dio wabed unfair to Raila Odinga kendo mano anyawacho ni nyachwanyo yawacho ni mano ganda bedo ni unfair yawacho ni mowuok oko odhi dwar to kono tusiko e mana ni ne wene ng'ato to ene ma ene pa eno kaka ta juma mokalo wala juma ni poro dhi nyime kod wuothe gwenge koni kod kocha to oganda moko siko mana kago chunyi mondo obol piny ne ng'ato mano wacho onge mako nduru wachi mo gikne oganda watu molo kwa chimo yiero madiga manyien wachi minyalo iso oganda mondo kata kod yiero to weche mag kuwe obed gimero mantie wadhi yiero 2017 to odhi bedo yiero matek to mamitie gimoloyo. Wakwayo johera mag duond buche mopogore kata riwruok mopogore obeduru gi kwe, ogoru siasa marera, siasa mar luoro, kasto wasik kwalando ni wan mana jo Kenya gikone bang 2017 kata nyaka ndalo mabiro goero. Erokamano nyama limu mako ndoro no ekele studio candidate mako mondo walose chero kachielo weche maga kaka piny Kenya chelo sani weche ngi weche mag siasa magi weche makoro nyalo weyo moko wuoye kod oganda wakawuok e TV Kumar Wach Jeff Mbaka.